Nyakor mgajwang dakika na pagaboro tok sa chiel marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e TWAK e chenro marupiny. TWAK mabendo doro bedo godo nyaka rom kanyo sario gi nus marokinyi. Okinyi makawuono nyakor mgajwang ber kwa lose ahinya inyaka luore kod achiedh nade midhiero mabende ute mag fwambo jakadhe. Ahinya ka gidhi nyime gi tije maggi. Okang' makamaendi biro nyakor mgajwang kaluore kod seyo Mano mabende jatend mano migao mochung' ne weche mag ohala e pacho kae ni Moses Kuria nowacho e odira mabende nwakadhe kama bende nachiel kuomgi seyo mabende koro jofwambo yudo kowuok e lwet piny owacho. Mokwongo nyakor mgajwang' ponono ni ikia gima losi. We iwinjani na sigana mabende nyawadwa George Bati notimo kaluore kod thor wach makamano. Bang'e abia nyisi welo mabende antiere godo kinyi makawuono. Wawinjane na. Seche manok bang' jatend migao mar ohala Moses Kuria bwogo mar biro riembo e tich apisas mag bede migepe mag piny owacho mabiro timo ohala kod od fwambo mar Nation Media Group kaluore kod maling'ling mag mibadhi ma itudo godo moko kuom apisas madito mag piny owacho magisebedo ka gilieko. Na mimi nimesema kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Riwruok mar jofwambo KUJ, duol mar fwambo e pacho ka MCK kod riwruok mar weg ute fwambo ochayo weche mamoko kuom jotelo mag piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka golo ka gigeto godo ute mag fwambo kod jofwambo ma pacho ka. Kokale ute margi mochwoye kogno kod jagoro maduong' mar KUJ Erick Oduor, ginyiso jatend migao mar ohala Moses Kuria mondo yaw pache kendo ng'e ni en jatelo ma ok owinjo okel ne piny Kenya wich kuot. KUJ bende okwayo jatend piny mondo kaw ndamo ne jotelo makuodo wi Kenya ka gisingo ni ute fwambo pod biro medo bedo kata ka Moses Kuria orume weche mag siasa. Wach Kuria no bende odiro kuoyo wang' weg ute mag fwambo ma okoni ute fwambo ritie bwo chike kendo Moses Kuria nyaka chiw luor ne chike manokwong'ore mar rito. Weg ute fwambo bende okoni jofwambo ni kod ting' mar menyo sirikal kendo nyiso jopiny gik matimore kendo onge ng'ata mabiro umo dhogi. Gikoni chiko yiene bede migepe mag ji giwegi kod mag piny owacho timo ohala kod ute mag fwambo kaluore kod chike kendo ni en wich kuot ni jatend migao nyalo bwogo kumo jotend bede migepe matimo ohala kod ute mag fwambo. Gikwayo duol mar fwambo e pacho ka MCK mondo non Moses Kuria kendo ni jatend piny William Ruto nyaka koro donjre wachno. Duol mar fwambo e pacho ka e ote margi okoni tim mar bwogo jofwambo kod ute fwambo yo moro amora thiro ratich tij fwambo kendo ni weche Kuria ok ni kare gi lemo momako. MCK oseyo Kuria kuom temo thuo jopiny kod ute fwambo kokale weche mag ohala kendo ne odhi ataro mar kidieny mar 6 mag chike ma pacho ka majiwo bidhruok mar jotelo. Gikoni ute fwambo nyaka mi thuolo mar timo tijgi kendo ni ute fwambo pod dhi nyime menyo gigo ma piny owacho timo. E kindeno duol mar jochung weche pacho ka mabendo ng'ere kaka Editors Guild ogolo duongi ka gikoni ute mag fwambo ni kod ting' mar manyo jotelo ma ok owinjo bed ni idiogi ng'ata. Bende ginyiso ng'at mani kod ng'ur e wi lendo mogol kod ute mag fwambo mondo luwre kod yore mag chik ma ok golo weche moko manyisa chaya. Gikoni kinde mag bwogo ute mag fwambo nosekalo ka koro gidwaro ni mondo Moses Kuria okwa ng'uono e wi dhok manyogolo. E kinde no od fwambo mar Nation ma weche Kuria go ne geto oseweche jatend migao no ka gikoni gikia sigu ma Moses Kuria nego kodgi. Gitudo weche Kuria gidok chien ka gisingo bende mar medo menyo joma nie telo kaluwre kod chike mag ute mag fwambo. Od fwambo no bende dwaro mondo Moses Kuria okwagi ng'uono e wi dhok manyogolo manyisa chaya kendo thiro ratich oganda. Ka giyango weche mag timo ohala kod orak e pacho ka, duol mochung' ne kedo kod mibadhi EAES oyango ni chike oketi makare kaka itimo ohala kod kaka ichiwo orak maonge kum moro amora mibiro kaw ne ng'ata kata bad migao moro amora mar piny owacho moluwore gi chik e timo lendo mage. Seyo ma piny owacho mar Kenya Kwanza diro ni ute mag fwambo ok ochakore sani. Bang' lendo mar doho manoyango William Ruto kaka jaloch yiero mokalo, TWAK ne mokwongo kod ute mag fwambo ne onyiso ni weche mag yiero pod nie chunye. Mr. President, my name is Brenda Wanga from Citizen TV. And how is my good friend Leto, by the way? E kinde nyasi margi mar madaraka mokwongo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otudo ute fwambo kod temo thiro tij jatend piny ka jatend piny bende nyocha nomedo tudo ute mag fwambo kod weche madhi nyime piny owacho mare ka otudo gi yiero maduong' mokalo. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda which is being enabled by the press, and we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. The media has spun
huge propaganda. Oh, I don't know what. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost. But surely they should move on. I mean, the election is over. Penjo en ni ang'o ma piny owacho luoro kuom gik ma jofwambo menyo mondo jopiny obede kod ng'eyo. George Bati, Ramogi TV. Manaka kibinjo kawuok kuom sigande George Bati nyakwara mgajwang mageseyo mabende ute mag fwambo sebedo kakadhie. Koka mano bende jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua bedo duche manyoro kanintiere gwenge mag kadho wadh nam chumbi. En bende no chiwo pache ahinya nyaka luwore kod seyo mabende jatend migao mochung'ne weche mag ohala pacho kaendi Moses Kuria nolieko chieng' Jumapil mano mar juma mokalo. Wawinja neno mondi nyisi welo mabende ntiere godo kinyi makawuono. They carried a headline that President William Ruto, for the 9 months he has been in office, he has used 3 times what his predecessor, President Uhuru Kenyatta, used during the same period. And that is very true. In fact, 3 times is not enough. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time, and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Nyakwara mgajwang akwede medore kuwuok kuom apisas mago mag piny owacho. Isewinjo kanyo kata mana kinde mokalo apisas mopogore opogore mabende osebedo kaseyo tij fwambo, tije mabende gisebedo ka gimenyo ahinya nyaka luwore kod weche mabedo osebedo katimore e piny owacho mapacho kendo. Kiny makawuono ntiere gi yawuot luo mabende wigi otimo jere mabende wuok e duonde mago mag fwambo mopogore opogore. Kiny makawuono antiere ka gi Churchill Otieno mabende wuok e duol mano mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa, mano duola mabende ochung'ne jochung weche e pacho kaendi. Ene director mano mar duol makamano. Churchill, harwakni misawa mos nyikora mgejwang. Erokamano, amos uduto nyikora Ramogejwang. Amor kombedo ka. Erokamano ahinya. Mano Churchill Otieno bende nena ker mano mar duola mano mochung'ne jochung weche e pacho kaendi. Sani lemo mabende ntiere godo koren lemo monywando jochung weche mopogore opogore mawuok e pinje mago mag Afrika maugwe. Kopogore gi Churchill nyakwara mgejwang bende ntiere ka gi Erick Oduor. Erick Oduor en jagoro maduong' mano mar bada migao mano mag jofwambo mong'ere kaka Kenya Editors Guild. Mano Kenya Union of Journalists, mano KUJ, no chiegni kata mana gi KUJ. Erick Oduor. Erick, arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon kuom luongo kae mondo watwagane wich ginyikora Ramogi kuom mila mwaseneno kadwa dhi e sirkal ma wan godo mar Kenya Kwanza ni. Inoche ni mila mana kar dhugi kanyo naneno milome mabendo dochieng' manyoro kaka jagoro maduong' ni ndiko ahinya nyaka luwore kod seyo mar Moses Kuria. Nyo wacho ni jofwambo gi keyo tijo ok en tij moro sirkal. Tijwa en menyo gigo duto matimore sirkal. Ka wan gi sirkal manyalo miyo ji sirkal manigi sum mondo omadhi. Mano en sirkal ma ok wanyal mil rekodo. Ka wan gi sirkal mamayo jopiny, sani wan gi weche mag osuru, ang'en kaka kawuono wan gi weche madhi od bura maduong' mang'iyo weche mag osuru. To wan wachoko osuru, to kwaso choko osuru, to osuru ni kwale. To kose kwale to ka jofwambo ogolo dhoggi titomo ayany. Koro mano monya awacho ni ok wabiye kendo wabro chung' motegno, wabro menyo gigo duto matimre sirkal. Ka nitiere makosa wabo wacho, ka nitiere kamoro maber to bende na puoch gi pak. Mano e kaka wachung' kaka riwruok mag jofwambo e pacho ka. Erokamano ahinya. Bende ageno duche manyoro Churchill bende riwruoge mopogore opogore mag ute fwambo bende duche manyoro nochiwo milome maggi ka bende giseyo okang' mamalo apisas mago mag piny owacho. Winyanena pachi kaluwore kod seyo mano mabende koro walose gi sani mano mar Moses Kuria mabende nwacho chieng' Jumapil. Weche gi otimre kanyo yudo kanyo wan gi bura maduong' e piny Uganda ma jofwambo gi jatend jofwambo.
kendo jotend jofwambo ma Afrika nyo buok ahinya ka ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny, ng'ama ondiki jopiny nyalo bukre to wacho weche molil kabisa e lo joma kelo investment e pinywa ka, mamiyo nyithiwa yudo tije, miyo economy wa medo dongruok. Pile pile wang'eyo ni ng'ama omi tich mar sirikal en ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny, to ng'ama onego bed ni kochung' to miyo jo Kenya bedo gi mor kendo bedo gi joma oil. To ka koro ng'ama omi tich bila ni ema kochung' to toma yany malich kamae, ma en ranyisi marach kabisa. Onego bed ni wuon piny onego bed ni sani wasewinje ne to wache ang'o weche bila gi. Mane gima bende baba agombo winjo kata mana odiochieng' manyoro bende Erick kananeno milome ma bende nuchiwo. Bende paro ni Moses Kuria nyalo wuok oko mano mar kwayo ng'uono nikech mane en achiel kuom dwaro mago mag duonde mopogore opogore mag fwambo. Bende naneno kanyo ka bende wacho ni urito mar neno ni jatend piny Kenya mano William Ruto to biro bedo kaka okang' machalo nade. Sharon okodhi bedo mayot ne Moses Kuria kako paro no nikech wapod waneno ka pod ogo kore kata nyoro neno ka pod ondiko gik moko magalagala e mbui pod ogo kore kowacho ni oyie yawo lweny gi jofwambo. Wan kasega bedo ko wacho ni wan kaka jofwambo ok wadwa ni sirkal opuowa kata sirkal opakwa ni watiyo maber. Wan watiyo ne jopiny. Moses Kuria gi jogo duto jotelo ma migawo mopogore opogore be tiyo ne jopiny. Wan joma onego bed ni ko ywak wanyalo bedo gi buok en jopiny mwatiyo ni. Koro kata kotamore golo kata kwayo ng'uono ne jofwambo wikeyo to wabiro tere yoda ng'enge nikech ayanyo kinyal bet ni wuok ti yanyo jito you get away with it. Koro wan gi pango mopogore opogore. Kawuono aluongo bura maduong' e boma ka mag jo ute fwambo. Wadwaro TWAK kendo wadwa golo siem ne jatelo ma migawo mar weche mag ohala Moses Kuria, to kendo pod wadhi medo kwayo ker ni mondo ker nyaka kaw hatua ni jagoro ni jatelo mar migawo no. Kotamore to nyoro na yudo simbe mang'eny kuom okil mopogore opogore. Kangizo ni to dakise miyo watijni wadhi e court under chapter 6 of the constitution mondo wadonje ne Moses Kuria obed declared by court ni he is not fit to hold public office. Koro mago gin yore duto ma waluwo. Koro en lweny wadwa goyo kendo en mach mwasemoko nyaka wanene jotelo momi tich monego bed tiyo ne jopiny kaka chik dwaro kendo nyaka bed gi luor. Nyaka gi luor jopiny kata office ma gin tiere no be nyaka gi luor, nyaka bed gibed ranyisi ni wan gi sirkal kendo wan gi jotelo ma ng'ata nyalo gombo mondo bedie e sirkal. To kik wabed gi jotelo ma kiong'amo dhoge tiwacho ni jo Kenya ni wakoso kanye. Odiochieng' manyoro na winjo kanyo ka bende wacho ni en wich kuot kaka jatelo mantiere gi rang'iny mar tich ma kamano nyalo wacho kendo ndiko weche maket kod man. Churchill mana kaka ilie TWAK. Odiochieng' manyoro nwaneno kata mana ka Moses Kuria na dhi nyime gi tije mag gi nitiere gi remiti ma bende piny Kenya na donje gi duola mano mar European Union. No kata mana ni jatend piny salmoro jalub jatend piny nyalo wacho okenge mopogore opogore wach ma bende nok waneno. Jalub jatend piny Kenya bang'a manoromo manatimore kar jot ma jatend piny no dhi ka dhowadh nam chumbi. Kanya mabende nawinjo ka osiro weche mag Moses Kuria. En mana ni wach mabende noko yie godo en wach mar freedom mano mar media demokrasia. Nikech Moses Kuria bende nowacho ni achiel kuom ute fwambo mapacho kaendi Nation Media ka bende koro oseyo piny owacho mano government offices ma bende biro bedo kamiyo gi tich ahinya mar lendo. Tich ma jofwambo tiyo ok gitim mar giwuon. Gin rameny ma jopiny. Gin ma gimiyo jopiny ng'eyo gima dhi mbele e sirkal. Ka pesni mosechok ne jopiny monego bed ni konyo jopiny okaw titiyo godo marach or imiyo jomoko nono ema mondo soyo ofukegi. En tich ma jofwambo nyaka kaw motegno kendo mokwongo dang' aher tegogi gimed dhi mbele gi tijno, kik giluor kendo ka mok dwane gi menyno ema gimed manye Moses owachogo to kod samoro giyudo siro kuom joma konyogi bila jalup jatend piny Rigathi Gachagua. To igni maduogo ok gidhiga mabor. Gibiro temo ndi lakini jofwambo nika kendo wan wasire motegno kendo onge dok chien. Mano gima nyaka ging'e
Nikech tich mawatiyo ni nok wadonje kwa kia ni tich marango. Wadonje kwa ng'eyo ni nitie joma bodwaro mondo kik watim gima onego bed watimo ne jopiny. Kendo wan gi yore mang'eny mag ng'eyo gik madhi mbele sirikal kata kok gidwa ni wang'e to wabiro ng'eyo kendo wan gi wategno wabokiro ne jopiny weche motegno gibed ne gidwaro kata ok gidwa. Kapok wafuono kata mana gini yore mabende Moses Kuria koro nagolo kata mana seyo maket kod magi warangane kata mana jotelo mopogore opogore apisas mago mantiere piny owacho mabende kata mana kinde mosekalo osebedo ka nyayo weche mabende nyalo bedo ka kelo seyo ahinya tije mago mag jofwambo. Kinde mosekalo wasenyo kata mana jatend piny mano William Ruto kaloso kaseyo kata mana jofwambo. Wasewinjo kata mana jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua mabende en bende wacho ni nitiere moko kuom ute fwambo mabende poko yie kod duoko mano mara yiero mokalo ka bende wacho ni dibed ni gitiyo kod opposition mano kweth mabende kwedo piny owacho. Winjo mana mapachi mapiyo piyo kaluwore kod tije mag jofwambo mano mar menyo tich mano mar piny owacho e sectors mago mopogore opogore giseyo makamago nyalo bedo ni biro kaluwore yan jogi kawang'iyo weche gigi matut chal nitie gik molil kabisa mokisedonje maka gineno ka jofwambo medo tiyo tijgi to giluoro ni gigo dhi wuok oko ne jopiny. Sani giseketo luoro kuom ji mang'eny to gima thago gine jofwambo to luoro no pok omako. Mane gima nie chunygi kabisa to monyiso gine onge dok chien gibet ka ging'iyo ne gik molil go wamanyogi to kendo wabiro yudogi to sama wayudogi to jopiny biro ng'eyo. Akani Erick in pache nango dibede ni wan bende kaka jofwambo wan bende wantiere kod to ahinya ute fwambo jofwambo emomiyo ni kata mana jotelo maket kod magi bende koro donjo nwa kaluwore gi tich mabende watimo. Sharon kaka nachako wacho ni tiere mila mang'eny e sirikal ka kendo kawuono do wacho niya dine bed ni ute fwambo gi keyo omakre gi Azimio gap mar ng'ama ne dhi yombo kura gi namba 2 ne do bedo malach nikech ute fwambo gi keyo waseneno koriwre ni gidwaro kelo change to change timorega. Koro en miriambo maduong' ni ute fwambo gi keyo nomakre gi Azimio. Mano en miriambo mabe nyaka wakwed kawuono. Wang'i sirikal ni ute fwambo gi keyo bende ema nokonyo kaluwore gi tich manwatiyo maler ema nokonyo bombulogo yo makare bwa tieko boland duoko. Omiyo mila moro mwaseneno ka wuok kuom jogo manie sirikal kawacho ni jo ute fwambo gi keyo poko yie giduoko manoyude yiero. Wan kaka ute fwambo gi keyo ne ok wachung' gi party yote. Mar ariyo, sirikal nyaka ng'e ni ute fwambo gi keyo ema bende ochung' ne piny. Ka giloro dhoudi ma ute fwambo gi keyo onego bed ni tiyogo. To ka wachako bedo gi tabu e pacho ka, to tabu ni biro mako jopiny duto. Kendo jo Kenya duto biro winjo lit ma ute fwambo gi keyo ok tik tijgi yo makare. King'iyo e pinje moko machielo kata mana machiegni kodwa ka. Iyudo ka pinjego pod gin gi chandruok mathoth kaluwore gi tije jofwambo gi keyo mok nyal tiyo tich makare mondo sirikal otiji ne jopiny. To Kenya ka iyudo ka wan mbele nikech ute fwambo gi keyo otegno kendo sechung' motegno kang'iyo weche mag telo makare e pacho ka. Koro mani mineno ema chendo sirikal. To sirikal wang'eyo maber king'iyo kuom dweche 9 magisebedo e sirikal iyudo ka mibadhi ng'eny. Iyudo ka wan gi badhi mar sukari manawacho ni sani yudre ni sani jo Kenya sukari mwamadho ne en sukari moro mane onego bed ni ipuko kata iloso godo gigo miloso godo kong'o. Iyudo ka sani wawacho ni chawan gi midadhi mar KEMSA. Mibadhi ma KEMSA pok orumo sani wan gi mibadhi ma NHIF. Mibadhi ma NHIF pok orumo sani koro wan gi mibadhi mar mo. To kendo wan pada gi mibadhi bende mar mafuta mar mitiyo godo e mtokni ka. Koro iyudo ka sirikal ni olil to pogri tieko dal mang'eny. Kora gi mano bende wuodhe mag jatend piny Kenya mabende osebedo katimo bende no ayango omenda mathoth mabende osebedo kutiyo godo. Nikech no wacho ni jopiny nikech sirikal bende nodonjo gi miriambo mang'eny. Ka giwuondo jopiny ni kwa donjo ni ka keta mo mapiny kamae to gigo duto muneno machando jopiny gi wadhi tieko. Ne giwuondo jogo ni jo boda giwuondo mama mboga. Sani koro koro gidwaro to ere kaka ginyalo umo gigi kik jo fwambo gi keyo meny. To wan wadhi menyo. Wadhi penjo gini ni uchiko jo boda ni sirikal ni margi nung'iso mama mboga ni ma sirikandgi
nunyiso wani udhi duoko ngima garama mar ngima dhi dok piny to pok waneno sani waneno mana ka mibadhi ni unyiso wani wadhi neno gimiluongo ni state capture ka dhi rumo sani koro ka state capture no koro sani koro duong moloyo nikech king'iyo kaka sani mibadhi ma Moses Kuria go koko ni iyudo ka ne gibete bura moro to gi kalo ni gidhi kelo mafuta pacho ka emok chulo osuru to king'iyo kembni mano kelo mafuta mar tedo ni iyudo ka gin kembni momakre gi jogo duto manie sirkal koro iyudo ka koro state capture mano onego bed ni gitieko cha koro kodhi mbele koro kendo ka gikelo joma gimedo joma jogo mang'eny madonjo yot kanyo ma koro mago sirkal ma gin maging'eyo kaka giketho sirkal kendo kaka mibadhi mantiere sirkal sani to mag duto te timore mane kinde thuolo mar dweche 9 chakre ne sirikanda Kenya Kwanza donje telo. Churchill ber kwang'yo kwa rango ting mag ute mag fwambo ting mag jofwambo ginang'o nikech wang'eni media we play a very important role in society magwa kwa funo weche ma usebedo ka timore ni kinde thuolo mar dweche 9 kende kata na sirikanda Kenya Kwanza pokorwako kata na hige ya pisi tenero ka mibadhi modongo media kata na ute mag fwambo oselieko dibeni sirikal dwaro mana mar mondo mi ute fwambo likadi kama ber to moto to kikwakete yam mane gima theko kan ke jiro ka sirikal ni osebuogo jite maluoro ng'eng'e ku sidenge mang'eny to gima thago gin jomoko osebuok chiegni te to jofwambo to chal ma ok obuok gima nyaka ging'ene Kenya ka waseneno sirikande mang'eny waneno sirikand Moi waneno sirikand Kibaki ni waneno sirikand Uhuru sani koro wan gi sirikand Ruto to pile ng'ama nie kom no ywak mang'eny gi nying jofwambo to ka osewuok to ng'ama donjo kanyo be chako ywak mang'eny nyiso ne jofwambo ong'eyo tijgi kendo tijgi no ginurie onge dok chien obed ne Moi man kanyo obed ne Kibaki mane kom no obed ne Uhuru manie kom no sani koro en Ruto okwabi deo ne en ng'ano gima waketo motegno en ne jopiny nyaka yud services monego bene sirikal miyogi e yo madwarore masama nitie any gaps wabiro lando kendo wabiro jopiny mondo ong'e wechego maler mane momiyo awacho mbele kacha ne watego jowa ne ng'wech man mbele ka en ng'wech matek jogi chal ne nitie weche molil mang'eny kuomgi to wanto tijwa en mana manya diera manie wechegi kendo ango adiera go ne jopiny mondo jopiny ong'e ne jomotelo gin joma chalo nade mondo kata ka bed ne weche mag ngima tek to nyaka ging'e ne pek ma weche mag ngima gi akure ok dang bed ne isolo osuru jopiny chulo osuru mamalo monego bed ni sirikal konyo gigo to gigi kawo to iketo ofuke ji nikech ting kata mna kwa warango kata mna Erick kinde thuolo mar higni mabiro kata mna kwantiere bwo sirikal Kenya Kwanza mabende gisani telo ne koda mano William Ruto kanyakla kod Rigathi Gachagua jotelo ariyo gin duto te kata mna kinde thuolo mosekalo elela gisebedo ka gibiro ka giwacho ni thoth ute mag fwambo osebedo ka siro kata mna kweth mapingo piny wacho diche manyoro kata mna kana Gachagua loso kotenre kod demokrasia mar fwambo iparo ni en wach mabende nowuok e chunya diere ko wacho ni demokrasia mar jofwambo to okwabi wadonje lakini tije mabende biro bedo kutimo to biro bedo kwang'iyo e kinde thuolo mabiro gima no wacho no to mani ka onego bed ni sirikal ywak kendo ka sirikal ywak to nyiso ni jofwambo tiyo tijgi kendo asebedo ka wacho ni kiyudo ka sirikal puoyo jofwambo to nitiere kaka nitie ywak mar sirikal no bende mamedo wajing'o kendo mamiyo wabedo motegno ka wang'iyo gigo duto matimore sirikal nikech manie tijwa en menyo gigo matimore sirikal gibed gik molil gibed gik maler to yudre ka gik molil mang'eny sirikal ni moloyo gigo maler monego bed ni wacho koro gin gidwa wuondo jopiny kendo gidwaro mondo ute fwambo gi keyo ong'i gigo ma ler kende tido gigo maler go onge gin ng'eny gigo molil ma nyaka jopiny nyis ni mae sirikal mane uyiero magi e gik ma sirikal no ochiko jopiny to magi e gigo ma sirikal timo mondo jopiny ma nyaka bed kong'eyo gigo duto matimore ok ne sirikal dwaro ni wan wang'iyo mana gigo mabeyo ma bende onge wang'iyo mana gigo ma gigo maricho mantiere sirikal kwaneno maber bende wabo nyiso jopiny nikech tijwa en waja adiera ema jofwambo gi keyo tiyo godo wan ok wang'i gigo duto ka onge adiera iye ka nitiere ni pes jopiny olal
tena dia mje pesa jopiny nyaka wang'is jopiny pesa wolal mondo jopiny obed kong'eyo ni wan gi sirikal mamayowa wan gi sirikal ma ka pesa odonjo ni to pesa no lal nikech gisebedo ka giywak ni wan gi gope mang'eny dibe ni kara gope ma bende wahologi gin gope mihole to ka pesa ni odonjo do dhi ofukeji magi manyaka wang'is jopiny nikech jopiny ema ting'o tingni jopiny ema chulo gopegi to ka pesa ni obiro to lal yawuoyi bet kode kamoro to gipogore to pesa ni lal ok kony jopiny nyaka wang'is jopiny nikech manie tijwa ok onego bed ni pesa jopiny lal to ute fwambo gi keyo olingali mana ka Churchill owacho niya gisebuogo ji duto te gisebuogo civil society bonindo gisebuogo trade unions moko bonindo koro jok ma gisetemo buogo makata nyoro kalure gi milome mane wagolo nyayudo simbe mang'eny ka nitie jok bende mapuoyo ni kara pod wan gi jogo mochung' motegno nicha waparo ni kara jogi osetieko civil society jogo osetieko unions jogi osetieko media kara ka pod wan gi yawuoyi gi nyiri mapod nyalo chung' motegno ka uchung'no to umiyowa hope koro wan kaka ute fwambo ok wabiringo wabro dong kodgi kata mana ka nyandike milome mara ni sirikal biro to dhi sirikal Moi no biro bwandiko political obituary mare sirikal mar Kibaki bende nyo biro wasendiko political obituary mar Uhuru bende no sedhi kata mae bende ute fwambo kata an ok abibete Erick samoro lakini jogo mabro bete kaka gazete man kagi jibro bede ute fwambo gibro ndiko political obituary mar sirikal ma Kenya Kwanza koro ute fwambo keyo pod ni kae kendo gibro dong kae ndiko gigo ma sirikal otimo maber gigo ma sirikal otimo marach kuom higni mabiro sirikal biro to dhi jopiny josemiyo higni 5 kochopo higa mar 2027 gibro dok kuom jopiny nyalo tamore to kochopo dwe mar 8 higa mar 2027 to wabro ndiko political obituary mag jomoko manie sirikal magisechwalo mabeyo mabeyo gi maricho koro mago manatemo wacho ni unyalo goyo ute fwambo gi keyo to ute fwambo gi keyo biro bedo gi last chance mar ndiko sigandu erokamano ahinya nyakorom gajonga ni no ote magi ka imedo mana orogi habro bedo kasomo gi kinde thuolo machuok iorogi lai magwa magote machuok 2-6-0 mbui mar Facebook bende en mor ni waduogo kendo achiel kachiel nyalo yudowa iket pachi kanya bro bedo kasomo YouTube kanyakla kod Citizen Digital bende nyalo yudowa achiel kachiel nyiso pachi kaluore gi donjruok gi ute fwambo mabende moko kuom jotelo bende gisani koro osebedo ka donjore gi tije mago mag ute fwambo pachi nango kaluore kod okang' makamano inyisowa abro bedo kasumo paro market kod mano en manya kasani nyaka koro wang'ini going forward okang' mane mabendi bro bedo ka ikaw nikech Churchill wang'ini kata mna kaka ute mag fwambo wantiere gi commission mabende osebedo ka winjo ng'ur mago mag ute mag fwambo mano mung'ere kaka complaints commission Erick nosecho ni nitiere moko kuom kinde mabende osebedo ka gone simu mano mar mondo bi gichung' ne jofwambo en mana ni okang' mane mabende complaints commission ni nyalo bedo ka kaw mar yalo buche market kod magi Complaints Commission en odd wachne court molos ma special ma ng'at man gi ng'ur moramora ma jofwambo timone to dhi kacha tiwinjo wachne to koyud ka jofwambo koso tichwado gi kiboko en gima osetimore higni mang'eny kata jatelo mane owuok e loch Uhuru Kenyatta be nosedhi kuro motero weche gi mathage ma jogo noyalo ma joma no okoso no Uhuru no go fwai odno puntie sani ma joma adini gadier ne nitie gima thago gi ma jofwambo timo ginyalo dhi kacha mondo wachgi no owinj kiro ng'ato go koko e pap go koko e laro go koko e ndara to nyaka mane ranyisi mokwongo ne samoro nitie gima ng'ani otimo marach ma ok odwa ne jopiny ong'e to jofwambo temo sudo e wechego koro temo go koko mondo kik jogo bi machiegni pile pile wanyiso jofwambo ne adier jofwambo gin dhano samoro giboth to ka giboth gikawo okang' mokwongo mondo gilos kama gibothie to wanyiso gi be ne both no en part of being human ya koro kapo ni both to iwacho ne jothurwa ma to bothna adiera en ma to mano ok moni dhi mbele gi tiji ma jopiny ogeno kuomi ibro miyo gi weche maratiro weche mag adier weche mag ma affect ngima magi mane yo ma nyaka walu ma onge ng'iyo bathe
mago to bro bedo kwa rango mana ni Erick okang mane mabende kata mne nyalo bedo kikaw ne jotelo maket kod bago naneno moko kuom duonde mago mag jofwambo mabende nadwaro mar mondo mi Moses Kuria ogwetao ang'eni jofwambo rito bende winjo jatend piny Kenya biro bedo ka twak e wiango kotende kod chung mano mar jatend migawo mochung ne weche mag ohala pachoka. Ntiere okang' mopogore mondo obed ni kawo mokwongo kaka Churchill wacho ni jofwambo keyo gin gi chike monego bed ni giluwo. Kin Moses Kuria gi evidence kata en gi proof ka luwore gik mano wachogo to kel mondo wane kaka inyalo tim nikech wan gi od bura mar wan gi doho mar Complaints Commission. Mar ariyo na nyisi ni asebedo ka nyoro na yudo simbe mang'eny kuom okil opogore ka giwacho ni mae to nyaka chop e court ka Moses Kuria ok nyalo apologize ba okwang'uono kata ka ker ok nyal ka okang' bagol Moses Kuria e office mondo obed ranyisi ni jotelo nyaka bed ka chung' e yo makare kendo ka luoro offices magin tiere no. To abo dhi e court kendo adhi penjo court mondo court o declare Moses Kuria unfit to hold a public office. Mano e okang' mabo timo lakini pod abo miye thuolo. Mana ka jon pod aluongo bura moro kawuono mar ute fwambo. Wadwaro dhi ng'iya nene to en ang'o mwanyalo timo bang'e kendo abo lando gimo abiriyo kamae jo Kenya biro winjo duondwa. To mak mana ni kata kwa jo Kenya winjo duondwa. Option mar tero Kuria e court nitiere mondo court declare Kuria unfit to hold a public office. Koro mago gin ukang' duto mwanyalo kawo ni Kuria. Nikech mago kenge mabende kata mna jopiny jofwambo bende rito mar winjo mano mar geng'o kata mna landruok mag seyo maket kod bag nikech kawuono biro wuok e jatend migawo makama kiny kendo jatend migawo machielo kiny kendo mna machielo to kenge makama gibiro kata mna thiro tije mag ute fwambo. Doneno kata mna kanyalo keto kata ngima mag jofwambo e andaki Churchill ahinya jofwambo mabende osebedo katimo investigation mago nonro mopogore to mabendo osebedo kata mna piny owacho mapachoka. Mane gima chuny gi wuondogi ne ayany magitomo jigi koko magigogi ne biro miyo luoro donje e jofwambo mondo koro ute jofwambo gore piny kata chuny jofwambo obed ne koro bedo mayom mondo kik gidonje e wechegi. Temo wanyisogi ne gima gitemo timono joma nobiro mbele gi nosetemo timo to negi nok gidhi anywhere. Joma ne timo gigo noluar moko kuom gik tinde ni mane gwenge kata gima lich ma ginya konyogo piny onge lakini jofwambo to pod nika kendo pod timo tijgi no kendo pod tiyo ne jopiny. Mana diera ma wanyisogi ayanga ne kata gikel manang'o kata gichak mana nego ji tij fwambo ok birumo. En tich mosetimre higni mang'eny kendo biro timre higni mang'eny ka gisea e lojno ma jomoko none mantie. Koro onge luoro kanyo kata matin. Mana ariyo en mana tego jopiny, chuny jopiny ne kata bed matek manade e jofwambo ka nitie yawuoyi gi nyiri motegno mong'e tijgi kendo mowuok piny rang'eny ne tijgi no en tich ma Nyasaye omiyogi e teko to ok gibidok chien. Erokamano ahinya nyakwar mga jwang' aseneno ote gi magi kaende abiro bedo kasomo ote maket kod magi mana kinyalo ketna moko kuom ote mabende Churchill inyalo duoko kanyakla kod Erick biro yudo thuolo mano mar duoko. En mana ni thoth ote mabende aneno ka aneno mana ka jopiny bende ochung' gi jofwambo. Injinia Lazaro iwacho ni amini Erick Oduor mane Erick Oduor puoch gi pak kaka team margi nochung' motegno kod media freedom despite of threats from the regime. Sani koro nyaka chom Ruto tir mondo nyise ni Kenya ok mare kende. Koro uninformed verbal attacks on medias portraying government negatively both locally and abroad. Mano patch Engineer Lazaro Kanyambok. Ote machielo iwacho ni Sharon Musnawelo jofwambo kik luor sirkal nikech wan bang'age chiko oyienwa freedom of speech, association and power to get information. Erokwani nyakom ote mari Charles even actually Kenya Kwanza has no business with press, even if you consider some speeches that has been coming out from the deputy president himself. Ote machielo and from Alban Otieno iwacho ni an gima dhiera e Kenya wani buk moro manondike chike maniwacho ni constitution tinde onge teko jitinde timo gik magin ema giparo. I think there is need to rethink why the constitution was made. Erokamano nyakom ote machielo Alilex iwacho ni jotelo kotelnegi gi jatend piny owacho
gi jalupne iwacho ni ok ohero jofwambo nikech jofwambo wacho adiera matimore. Donge neno ka jofwambo nyalo golo wach mane giwacho e kinde cha kane gikwayo ombulu, iwacho ni mano singo to gichal masani. Mane momiyo gidonjore gi jofwambo ka gibuogo gi mondo kik gitim tijgi mano mar wacho adiera ne jopiny. Kik uwe dhiuru nyime gi menyo duto kata na menyo duto matimore. Erokamano nya kuom ote mare. Asom ote mogik nikech ang'eni samoro nyalo bedo ne ging'eny. Akinyi Nyolo iwacho ni gitem nyisowa ni gidwaro ni gitim mibadhi, gitemo nyisowa ni gidwaro ni gitim mibadhi e mudho ma jopiny ok fweny. Mago moko kuom ote mopogore opogore maneno ka jofwambo ndiko kanyo. Mana ni Churchill achiel kuom jopiny bende nawacho ni constitution dibed ni jotelo kuluoro constitution, dibed ni constitution mano pend chike ma pacho kaendi ok osebed kitiyo godo e yo makare. Bende paro ma kamano liwa adier. Nitie joma ne ok ohero constitution ni, nikech constitution ni miyo jopiny teko mang'eny to giluor ne tekono ka jopiny oyudo to biro thagogi, biro tamogi chiemo ma gidwa chiemo, biro tamogi e mibadhi ma gidwa timo. To gima nyaka ging'e ne kama Kenya osechope sani onge dok chien. Kama nye ibuoge ji, mimiyo ji luoro gipane ngoche manie piny, stage no ondamo nyo asekalo. Sani wan e piny Kenya kendo nitie ler, kendo nitie ji ma wigi be ler moikre ne chung motegno e wechegi. Weche constitution gini weche ma ng'eny ji no wite rembgi, moko no wito kata ngimagi. Omiyo ok en gima wakawo mayot. Wan joma sani koro ni e kombe mantiegi, kendo joma sani nigi lony mong'eyo kuma piny oa kuma piny dhiye. Wang'ene jo Kenya nogore malich kabisa moso ndalo Moi, ma ji nohinyre, ma ok en freedom manobiro mayot moloyo freedom ma media nogoni. Ma joma kele tugo to nyaka giikre ne lwenye wabro yuarego mabor kendo mang'eny. To kinde ka kinde kata mana Erick winjo kata mana pach jopiny ma bende asesomo kata mana kanyo, ineno ka jopiny bende ong'eyo gik matimore nikech moko kuom jotelo bende wacho weche maket kod magi seyo ne jofwambo e romo mag galamoro. Kineno kata mana ote mopogore opogore ma bende jopiny osebedo kata mana kawacho. King'iyo sani e sama sani wan e piny ma olony, kendo wan e piny ma sani kuonde mag yudo weche ng'eny mopogore kata gi ute fwambo gi keyo kaka sirikal parono. Koro ka sirikal nyalo paro ni buogo jofwambo gi keyo bo miyo jofwambo keyo luoro, to pod nitiere dhoudi mang'eny ma weche matimore sirikal bo wuok godo. Koro mano en milruok ma ok apar ka bokonyo sirikal. Gima nyalo konyo sirikal en ni gitiek mibadhi to gitim ne jopiny, gitim ne jopiny gigo mane gisingo ne jopiny diere mane itimo yiero. To paro ni bedo gi paro moro ni gibiro buogo jofwambo gi keyo, anyanyisi Sharon ni onge ringo. Ahinya nyaka makadho to koro en mano marayanya ka jatelo maduong' nyalo kata mana dhuolo ayenje madongo dongo ne ute mag fwambo. Doneno kata mana ka rembo nyalo kata mana rembo joket mwandu. Mano en gima duong' kaja king'iyo gara nyoro kama jalup ker ne wuoye e ute ma weche mag jofwambo gi keyo. Ne giromo kendo giketo sei e deal moro maber madhi miyo jo Kenya oyud kaka ginyalo tero mwandegi kendo ginyalo uso mwandegi e chiro mar European Union. Tido ka koro en bura ma nyasi ma onego bed ni miyo luor. To kiyudo gigo mawuok e dhog jatelo to gin bende manyalo kata paro ni jogo mwadwa dhi e chich gi European Union nyalo paro ni chike maricho mwan go e Kenya kae wabro tere chiro kono. Koro mago gin gigo ma wuok e dhog jatelo to nyalo hinyo piny mangima nikech wadwa timo hala kendo usign an agreement gi European Union. To se nyasi no tema bende uwuoye marach. Mano nyiso ni unyiso jogo mudwa timo go hala ni joma chike giricho. Koro samoro nyalo sign agreement no to implementation bedo tabu nikech already jogo mudwa timo go hala wigi oselokore. Joma onyo nyalo timo go hala gi kara gin jogo magalagala, gin joma chike giricho, gin joma ok ong'iyo weche mag fwambo gi nikech king'iyo ute pinje manie European Union gin magisebedo ka giloyo kang'ire kod World Press Freedom Index. Nyinge gin pinje go man ga malo. To koro giseyawo nudho ot mondo utim koro gi ohala to pod uyenyo. Mano nyiso ni un joma samoro okia gik matimo. To mano gigo dhi hinyo mana jopiny. To mano mineno ka gitimo kamano to kino gichako ywak.
no jofwambo gi keyo ema ndiko weche maricho ema miyo koro olornwa dhoudi mondo go benwa timo go ohala to wigi wil ni gin giwegi ema ne gichako nyiso chike maricho e mbele welo makata sama welo dok kocha to welo dok gi report ni joga kata wadwa timo godgi ohala lakini nyaka wapar diriyo joga gin jog mabiro kelo chike maricho pinje wakae koro mago ema wigi gi wil godo nikech kosetimre kamano to bang' higni 2 nyono wane wadwa tiyo ne jopiny to jogo manotamwa tiyo ne gin jofwambo keyo mano siko kandiko weche maricho kandiko weche malil matimre sirkal kuom kar gingi gigo mabeyo ma sirkal osetimo omiyo dhoudi mano maber no wanyalo yawo ne jo-Kenya ma jo-Kenya yudo hala jo-Kenya yudo tije jogo bende madwaro biro kelo handgi e Kenya ka gikel to wigi wil ni gin ema ne gichako nyiso chike maricho e mbele welo koro nyaka waluongi kendo nyaka wanyisgi ni nyaka chike maricho ma Moses Kuria Rigathi Gachagua jogo duto manie sirkal nyaka rum nikech gikuodo wi jo-Kenya nikech samineno jatelo jeno na wajo nitiere jogo mariek manowacho ni jatelo en amira mar society koro jogo duto koneno gik ma Moses Kuria ndiko ka to jiparo kara Sharoni bende kara mano kaka bendi behave nikech mano jatendu nikech Moses Kuria en cabinet secretary mar Kenya mako wuok kata mar Rigathi Gachagua ko wuoyo tineno ma jo-Kenya wuoyo kendo mano kelo wich kuot nikech nyalo pinywa to Erick dala ukono onge jok moko maber minyalo mitelo nikech weche mag fwambo kata mana mag pinje ma oko bende neno gik maket kod mag Churchill donge adier sama omi ng'ato kom ma nie cabinet or omiye kom makoro en deputy president duonde koro kenena duond gwenge kata county gi duonde koro en duond Kenya mangima ma sama owuoyo to kelo wich kuot ne Kenya mano gima nyaka thag jo-Kenya te to en gima nyaka gino wawacho ni wuon piny be nyaka koro chung' walo motegno mondo wawach ne gima jogi timo ni en gima oyiego to en adier ne kaka koro en koma symbol of national unity kitiyo gi power bomb delegate ne jogi tiyo kako tiyo go ni oparo en gima gero Kenya adier wan waparo en gima theko kendo waparo ni magi jomoko nego bende nie kombe gi ero kama na inya bendo biro bedo kwarango ramna teko ma bende jopiny nitiere godo ramna mar golo jotelo maket kod magi e kombe nyakorom ga jwang Sario seromo ge wange ina mar mondo meko yu matine kwa duogo to biro bedo kwa duogo kwatiko chenro makama amedo mana jiwi yoronwa ote lai mago te machoka rede ka uchel nono mbui mar Facebook YouTube bende yudo wa achiel kachiel tudri koda mbui maga bende yuda at Sharon Ongawe wako yu matine wadogi mathoth Nyakoromuga juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende hero mara marokapu no chakre chon nafwenyo ni mai gima hero timo mai gima lwetega nyalo loso Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani nitie gima iluongo ni giving back to the community like iga moanteni asepuonjo ji ariyo Barni chenro mar poko pogore nyakoromuga juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ongao kik bai ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain and talk. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Nekoronga jwang dakika na ngwen tok sario marokinyi kamoro moro mintiere arwaki okang mar ariyo ni machiegni kiny makawuono pod wadhi nyime gi mbaka ahinya ka watu akaluore kod achiedh nade makoni kod kocha mabende ute mag fwambo osebedo ka kadhe emomiyo ni neno ka thor wach mabende wandiko e TV kanyo en donjruok gi ute mag fwambo. Samoro keo TV ni kiny makawuono antiere gi yawuot lu ariyo ka antiere gi Erick Oduor mabende jagoro maduong' mano mar duol mag jofwambo mong'ere kaka KUJ Kenya Union of Journalists. Bende antiere ka gi Churchill Otieno mabende en director mano mar duol mag jochung weche mago mag pinje mag Afrika ma ugwe mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa. Ote thoth tang'eni e okang' mar ariyo kapok sa ong'adowa wem asomo moko kuom ote mabende nitiere kaendi nikech in bende kaka japiny mabende osebedo ka ng'iyo ute mag fwambo in bende nitiere gi ting' ahinya mar menyo tije mag fwambo. Brother KUJ mar thim licho hinga Migori County iwacho ni Sharon gima dhiera en ni ang'o momiyo ni ka sirikal dwa wuoyo gi jopiny to giluongo jofwambo to ka jofwambo koro nyiso timbegi to giyanyogi. Aya, ote machielo en mar Rosi Nyateng. Iwacho ni jotelo moko walo giti tijgi giwelao jofwambo kayiem koso gin gi hidden agenda emomiyo ni gilao jofwambo wadgi iwacho ni wadagi gi wachno. Ote machielo Jaki Nyarmudi iwacho ni Sharon ma en evident ni nitiere gima sirikal temo pando to jo media lipua gidwaro ni ulamge those days were long gone, media must be respected. Iwacho ni intimidation will not help. Ote machielo Steve Nyakwar Hagai iwacho ni jalup ker emani kod chuki kod ute fwambo we ute fwambo homiwa weche kaka gichamo pes jopiny. Aya, mano ote mopogore kanya somo mogik koko manya korom ga juang kapok asomo ote mogik ote osedonjo kama thoth awinjo mana pachu Erick gi Churchill nitiere achiel kuom jo neno magwa mabende wacho ni nang'o mine ka jotelo makamage dwaro mar mondo mi ute fwambo meny gik magitimo to iluongo gi kendo iluongo gi yo makare to ka koro giselipua kata mna gisenyiso weche mamoko masa moro ok dhi kaluore gi dwaro margi to giyanyo jofwambo kinde ka kinde Erick waseneno kata mna media invite dong iluongo kinde ka kinde mar mondo mi wadhi cover events mopogore sani ka koro wamenyo gik matimore e tent to koro en ayanya. Charles mande nadiera ni media en ngas mariwo jopiny to gi jotelo. Koro onego bed ni wagolo weche kuom jotelo to watero ne jopiny. Onego bed ni wagolo weche kuom jopiny to watero ne jotelo. Mano e kaka media onego bed ni tiyo. To nitiere samoro ma mila mago jo sirikal ka giparo ni koro onego bed one way traffic. Onego bed ni weche wuok mana kuom jotelo kata kuom sirikal ka dhi ne jopiny kaluwo ngas ma media keto. Ti wanyiso gino oyo ok otimere kamano. Wan bende nyaka wang'iane ne to samo nyiso weche gin weche bende mag adiere nitiere to ka bende ka jopiny ywak nikech wang'eyo sani ni jopiny ywak nikech garama mar ngima oidho malo. Achiel kuom gigo mane waneno ka bechgi oidho mokalo ne en mo michiedo go mor chiedo. To sirikal no bet ba sirikal owacho niya adier jo Kenya hinyore waneuru ka wanyalo dwoko nengo mochiedo piny
wakelo rumo mok chulo osuru kai mondo moni ochopo ne jopiny e beyo ma ginyalo nyiewo. To moni biro kai to pesa lal kai to koro ka jo media piny to yawa jodalawa to pesa madwa lal ga bilion 6 ne tango motimore jomage mapoge titomo yanyi. Koro wan wacho ni mano e tijwa en tij menyo ka bende ne bed tijno pesa no bende biro ba mo menengo dok chien. Bende obro mana nyiso jopiny adiera to momoro to biro ka masani nyalo yudo mochiedo e bei manafu kamora mora midhiye. To ka ok otimore benyo wang'si jopiny nonego bed bech mo dok piny to bech mo ok odok piny. Jopiny sirikal no wacho ni nitiere sukari moro marach ka. To ka sirikal ne obiro bo kendo yudo jopiny ochako madhe. Nyaka wang'isi jopiny. Koro ok onego bed ni one way traffic ma wachuok e sirikal kende to biro ne jopiny to wan bende ok wamenyi adiera kuom gigo duto matimre sirikal. Mano biro bedo ni wafail jopiny. To ok wanyal timo kamano nikech ka ninde tich kaka tije ude fwambo gi keyo. To jo Kenya duto dhi winjo pek kendo gidhi winjo lit. Koro nyaka wabed ni wan bedo alert. Mwangiso jopiny gigo duto matimre mondo kochopo sama koro kata yiero biro. To wayudo ka jo Kenya nigi thuolo mar goyo jotelo gi kogno. Nto jodalawa nwamiyo utich kuom higni 5 kendo wayie nosemigi tich nikech tich to nosemigi maka giti. To nyaka ka biro chopo sama nyaka jipenyi gini to man wamiyo utich ne uchiko wan udhi timo 1 2 3 to be ne utimo gi nunyiso wan udhi tieko mibadhi e sirikal. To wachre ni ntiere mo mar chiedo moro mane obiro ka bulal gi bilion 6. Wachre ntiere pesa moro molal mar yiedhi manonego bed inyiewo godo mosquito net Kemsa. Wachre ni osiptende moko omayo jopiny pesa e NHIF. Mago e tich monego bed jofwambo timo mondo koro ipenje to jatelo mane wamiyi higni 5 to gigo timre. Ang'o miyo kendo nego wamedi ndalo moko. Ok wamanye jatelo moro bende manyalo donjo kacha mondo tinwa kaka wadwaro. Mano e kaka jofwambo gikeyo onego bed tiyo tijgi. Lakini Churchill kata mana ka penji bendi paro ni media farms kata mana ute mag fwambo bendi nyalo bedo gi to nikech kinde ka kinde kata mana kiluongwa mar mondo mi wakava events matimore mage momiyo ni kata mana japiny nyalo bedo ka ng'eyo ni jatend piny tiyo makare kata oyo. Bedo ni kata mana ostopo kare nikech kwang'eyo kata mana trends bosebedo ka timore ahinya nye regime makama e kinde thuolo mar dweche 9 ma bende gisebedo e telo nyaka gisani en mana seyo makoni kod kocha. Iparo nyalo chopo makoro ute mag fwambo nyalo wacho ni wan bendo seromo ma kata gik mutimo makare ok wi bedo kata mana kwa nyiso koro omigi kata mana blackout. Blackout ok bi konyo nikech serikal nyaka bedie to serikal tije ma hie en nyaka otine jopiny. Tijno samoro timo maber samoro timo marach. En tijwa kaka jofwambo mondo kata tek nade wayud ler maka gitiyo tijno kendo water lerno ne jopiny. Kendo jopiny obed kong'eyo sa asaya ne mae gima timowa to timowa nikech 1 2 3. To sama jomoko kuom jo serikal gikelo miyo tijwa bedo matek to jogogo ema wang'iyo to waketo thenge. Tij serikal to nyaka dhi mbele kendo nyaka wanyis jopiny gima serikal timo. Samoro gitimo gik mabeyo nyaka wanyis jopiny gino tim to en gima ber biro konyo kamacha. Samoro gitimo gik maricho nyaka be waket ne jopiny lerno ne joginyu miyo tich tiyo gi nyingu to ne gik molil ma gitimo gi gini biro hinyo kamacha. To ka iye kanyo nitie ji kaka Moses Kuria mamiyo tij ndiko bedo matek to en owuon ema wakawe to wabiye special treatment. Kochopo ne gik motimogo kony to jotend jofwambo biro ng'ado burano. Kaka nikech sama ng'ato timne en tim motop timbe molil to jo Kenya to gin jomwa luoro gike molil ok nyalo bedo ni wakelo ne jo Kenya. Wabiro manyo joma timo tich maler mondo wakelo ne jo Kenya. Koro en ng'at achiel mathekono en monyo wabudil kode. Nikech kinde mosekalo bende wasewinjo jodito mag piny owacho mano jatend piny mano William Ruto kanyakla kod jalupne ma bende piny owacho ni osebedo ka tiyo gi opposition bende ogai mar Azimio Raila Odinga bende kinde mosekalo nosekwany nyaka ng'uono. Inyalo kata paro mano donjo ne gazet mano mar The Star ne osebedo kata mana kanyiso tipo makare. En mana ni koro en opposition ten nyaka kata mana piny owacho en mana ni Raila Odinga bende nokwayo ng'uono. Kinyalo mana paro weche ma bende notimore Erick.
Nikech ingen kwayo ng'uono ok en nyiso ni ing'ama weak kata ing'ama ok ng'ama ber. Kwayo ng'uono samoro ber. Itur to iwinjo jopiny samoro naboth. To ok igo kori nikech podi iyenyo kiwacho ni jogo biro neno. Nikech ka nindo kaka nawacho, ka nindo e klas to weche dhi kethre. Nikech king'iyo kata sama ne ikelo multi-party democracy diere Moi, jok mane gi target mokwongo ne gin ute fwambo kopogore kod josiasa mane bende imako kendo irodho e boma ka. Ka Kibaki odonjo, nwaneno ka nitie jo ariyo adek bende mane temo bochopo kama nyaka gidhi ba gimonjo standard group diere Aturu Margarian. Waneno ka gigo bende otimre diere Uhuru Kenyatta. Koro magi lweny manie kind jofwambo kata ute fwambo gi sirikal gigo mosebete, lakini gikone jofwambo loyo ga. Koro kata mae bende gibro tungni, gibro go koko, gibro yenyo, gibro go korgi. To gima nang'eyo ni ute fwambo bo loyo lweny ni nikech wan gi jo Kenya watiyo ne jopiny. Nikech kwa luor to jogo madhi hinyire gin jopiny. Nwasekwayo tijni bo miwa, koro nyaka wati. Ok en tich mayot, en tich ma ok dwa jomoluor, en tich madwaro jogo mathuon, to wantiere wabotiye kendo wabiro keep the government in check kuom higni 5 mabiro ba nyaka wadogi yiero manyien. Ok wabi luor, ok wabi ringo, nyaka wati tijwa nikech mae tich man wasekwayo nwadwa timo. Kata mana jofwambo maneno wabende ber mana mar mondo mi wajiw kata mana tich mabende gitimo nikech ng'ato nyalo bedo ni timo tich to samoro oluor nikech jofwambo adi mawuok kata mana e pacho kaendi mabende waseneno ka fuono gik motop mantiere kata mana e piny owacho bede masani piny owacho kata mana ma sirikal mamoko mabende onge kata mana e pacho kaendi kaluwore gi luoro mano mar ngimagi. To kaka jafwambo kisefuono weche maket kod mago kata mana ngima mago familia mari bende keto kama tek. Dong Churchill. Yes, maga dier en mana ne piny ni ng'ato nigi tije. Omiwa tije mopogore opogore. Ka wan kanyakla ka society medo dhi mbele. Koro wabe laindwa en mar fwambo ni. Wamany weche mag adieri to weche go wakelne jopiny. Gima anya wacho anya kwayo jofwambo en joma yenyogi gine joma wago loko to wamed mana manyo gigo makonyo jopiny, gigi wamed nono kendo wakeli e ler mondo ong'e wachne. Kaka wach makoro kelo nyomiyo bwana ni yenyo ni en wach mar pesa molal e yor mo ma chiedo. Wach pesa ne manyaka walu mo anur ma joma nyoka opesnigo nyaka yudne gin jomage kendo nyaka kelgi magi duok pesago mar konyo jopiny. Jogi temo side track wa mondo wadhi e weche moko manono mondo mokony ji mondo wawere gi weche manyo kelo gigi mokwongo. To nyaka wadoga kacha mo piny ne to ng'ano manyoka opesnigo to ng'ano ni kure. Obila bose manye, jo EACC bose manye, bose timone kata interview. Nano kata mna ka EACC bende nogolo dhoge kano kakalo kuom jaka chenro mar gima duogo. Mane madhi konyo jopiny, pesa nyaka duogi. To jomanye ni office sama pesa nye lal. Nye gitime ang'o. Gibe nyaka penyi gipenjo mana motegno. Wagik molil ma itimo terwa gi ok wabi dhi kuro. Ahinya nyapa ni en puoch gi pakara mna ne ute mag fwambo nikech odiochieng' manyoro kata mana ka achiel kuom ute mag fwambo mano Nation Media no bedo attacked. En ting kata mana mar jofwambo nikech kawuono Nation Media kiny en Royal Media Service. Kiny machielo cha en mane kata mana ute mag fwambo kata mana mawuok e Royal Media Services ka bende kinde mosekalo bende waseneno kata mana seyo mopogore opogore ma bende osebedi ka ichiwo. Wadongi matin e dakika 10 nyakwarom ge juanga som ote magi bang'e abro bedo ka winjo paro mogik kowuok kuom welo ma bende antiere godo mano Churchill kanyakla koda Erick Oduor. Kasamo kuom ote isebedo kior lema wa magote machoka rede ka uchel nono kanyakla koda mbui mano mar Facebook. Janeno maro wacho ne gikwongi makamena gi ochumi magi lo. Iwacho ne giwembesore. Aya. Vitalis Ochieng iwacho ni an nyaka ne nyuola adong marom kama. Poka neno sirikanda inagi. Dondore mana ka gima Kenya margi. Aya mano gin ote. Poka neno ote mora ma bende seyo kata mna tiji jofwambo. Dibede ni mana ni 100% tijwa. Baba Turi wacho ni Ramogi TV Sharon na Musa Ukanyo dongene no ka wachomo loch kanu machone nikech kama ochomo ni jogi dwa dino dho jofwambo. Jofwambo wan bang'u kaka jopiny Kenya en marwa ok mar Kenya kwanza. Wacho ni nyingi Baba Turi. Ote machielo bende kanitiere asom mogik.
Iwacho ni morning welo. Iwacho ni sani sirikal ne oserwako parliament, court kod senate. Koro media kende ma wadong godo kaka oversight mano mar jopiny. Ini neno ni sirikal sani oserwako koro jotelo mopogore. Jana machielo jofwambo gin joma otiegi. Kuria onge kod lony. Nitiere ote momora kanyo ni sirikal oserwako migepe mopogore. Erick, awinji pachi kaluwore kod paro maber jopiny oro giwachi manda diera ni sirikal nga gidonjo gima ne gikwongo timo ne giolo koyo kuom institutions opogore. Nino ka bunge ne gidhi kawo wabunge gipogo makoro sani bunge opogore. Senate achiel, civil society ne gibuogo ba civil society ndio ngada duol. Koro jogo machando gi jofwambo en media machando gi media modongo chung motegno kendo pod nyalo kwero sirikal. Nikech kada king'iyo gigo duto manyoro timre nyoro. Jogo mochung motegno mokwero sirikal en media. To kiwabo medo timo kamano nikech en tijo mar kwero sirikal kendo putting the government in check. Koro buok yan kata gibed criticism okbe mono timo tijwa kaka ute fwambo gi keyo. Koro wan wasedonje pap gino kendo majo moluor onge ringo nyakwatine jopiny. Ero kamana inyageno mabende wageno kuom kuko doche makawuona ngino biro bedo kwaluo wach mabende Kenya Union of Journalists biro bedo kuwacho doche makawuona. Ajo ni kawuona luongo bura ma ute mopogore mag fwambo moluongo tingo editors, otingo media owners, otingo associations, otingo union. Wadwadhi ng'iane wachini to en okang' mane mwadwa kawo ne Moses Kuria nikech okinyal chung ti anya jiti iparo nikoskise yanyo jiti lal to wach no rumo nyaka watere court bo ng'isi jaji ni to en gi evidence ni ayany manjo yanyo agogo en gi evidence ni jogo matiyo nation gin adiera gima nowacho no nyaka bibo nyisi jaji court mano mana ng'ene na chiel kuom gigo mwadhi puodho lakini kopogore gi mano to pod wadhi goyo kokwa gen wanen to kodhi go kompiny wanen to en ang'o mwanyalo timo nikech gino ayany no kuom Kuria kende Kuria yanyo kanye kiny ineno ga Gachagua bo yenyo ang'eni Ichung'wa bende bro yenyo kocha Arion Cheriot ni kocha bro yenyo Chergein kocha bo yenyo koro wang'eyo gin jogo mong'iyo gi yanyo jo media koro wadwaro wacho Ichung'wa maparo karamna kadini Citizen TV gi Wahiga mana bendo sewuok karamna kambi mar All Media Services nowacho ni jofwambo unudho ka wach mowacho bang'e kar moka wach mowacho maber oka wach mabende oporo mok dhi gi paro maber nek bende chalo ne jopiny koro man wacho ni wang'iyo kodgi koro wan kaka jofwambo wadwa dhi go kompiny wang'iyane to en ang'o ma wanyalo timo nikech kopogore gi statements kopogore kata gi atua ma wadwa dhi kawo ni Moses Kuria to nitiere ngima jofwambo bende nyaka wang'i nikech gini kamochopeni inyalo lal gi ng'ato nyalo lal ng'ato nyalo lal koro bende nyaka wang'e to arita mar jofwambo dhi bedo machal nadi mondo bende wapuonjre kaka jofwambo nyalo bedo ka wuotho mondo kik walal ngima jafwambo yeyote pacho kae kaluwore kod lweny mwagoyo gi sirikal. Ero kamana inya Churchill wachni mogik kotenre koda thor wach marwa okinyi makawuono. Ywak ogwal ok mon dhiang' modho pi. Joma nie sirikal mapane sani koro gine magi lich manyaka dewgi nyaka ng'e ne tij jofwambo en tich maler en tich ma wang'eyo en tich mosetimo higni mang'eny kendo wabiro medo timo pek mar tijno en manyo ne to sirikal tiyo e yo maler koso ke yo maler ginya ket olo koyo e od bura maduong' bunge ginya olo koyo kuom sigenge mamoko to gima nyaka ging'e ne jofwambo ma Kenya to chung motegno en tich ma gisetiyo higni mang'eny gisetiyo e bwo sirikande moko kendo gibiro bedo time e bwo sirikandni nyocho kanyo Uhuru Nyetelo be nyo ywak gi nying jofwambo sani koro wuok jomoka okuome ywak ne jofwambo konye mano be gima winjire maler adier mago miriambo lilo amedo tego jofwambo ne gimed tiyo maler gitim tijgi gibed tich weche magikelo ne jopiny gibed weche mag adiera kendo weche mawachungo motegno wan wabiro bedo kwa support gi kendo wa defend gi kendo jomokelo tugo wabiro gidhrago.
Hero kama na inya kapok atieko wasomo kuom ote kaendi to bende apoyo kata mana jopiny kuom chung' kod ute mag fwambo motegno nikech kata mana kaneno ote ma bende jopiny osebedo kata mana kasomo gin mana mag chung'a kod jofwambo ahinya nyaka luwore kod tije ma bende watimo nikech kokin nyakwaro mga juang'a to wan bende ok wanyal bedo ni watimo kata mana tijwa e yo makare. Asom ote adek mar mondo mi atiek chenro makama. Jack Nyarmudi iwacho ni ute fwambo nigi katiba maritogi. Ang'o ma jalup ker koda Moses Kuria dwaro ga pando mondo jofwambo kik ng'e. Iwacho ni kwanza Moses Kuria ma yenye Twitter cha be ong'eyo ni en jatelo. Magi gin, iwacho ni magi e gin ni jotend migepe obed vetted maber. Koro ne kaka okudo wiji. Aya, mano paro kanyo mochiw gi Jackie. Paro machielo mabendo chiw gi Onyango Ogoni. Iwacho ni sirikal owek buogo jofwambo. Tiuru tiju kaka usebedo kutiyo, wan kaka raia, wan bang'u. Hero kamana ahinya. Ote machielo, Dos Santos, ma ote mogik mabende biro bedo kasomo. Iwacho ni awuoro ni jotelo moko ka omikom, to koro tuge mana kamano. Mano koro oketo ng'iyo to kata mana kiloso kotende kod kata mana fwambo ute mag fwambo kanyakla kod tijgi ote mabende kata mana jotelo mamoko bende osebedo ka poro kata mana mbui mopogore opogore ahinya mbui mar Twitter ema bende jotelo mopogore opogore bende osebedo kata mana kalose ahinya nyaka chiwo seyo makamago. Nyakwara mga jongero kuma nyako bedo kod wagi kanyo bende makelo wa giko mano mar twak makamana gwero kumano ne Churchill Otieno kuom biro kiny makawuone twak mabende nwantiere godo. Nyakwara mga jwanga Churchill Otieno en director mano mar duol mago mag jochung weche mag pinje mag Afrika ma ugwe kata mana kiero duol mong'ere kaka Editors Association of Eastern Africa. Erick Oduor in mena gwero kamano kuom biro twak kiny makawuone. Erick Oduor nyakwara mga jwang en jagoro maduong' mane duol mag jofwambo mong'ere kaka Kenya Union of Journalists. Odiochieng' manyoro kana somo milome Erick mane ndiko ni torni en wichkuot maduong' ka bende jotelo poro wach maket kod mago. Erokamana ahinya. Pok manyago nyakwara mga jwang in mena gwero erokamana ahinya kuom chung' kodwa motegno ahinya nyaka luwore kod tije mabende watimo nikech kok wafuono ok wanyal ng'eyo maricho mabende osebedo katimore migepe mopogore opogore. Ne jofwambo weche wawachomuru mana motegno watimuru tijwa maonge luor mora mora. Dongere wacho ni nek ni wabedo journalists mantiere kod impact. Ngima ni nyakwara mga jwang bende e ting' marwa mar neno ni orite yo makare. Kwa kamano we akaw yo matin mabiro en chenro mano mar orako bang'e chenro mar mbako romo nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katai chakra sadek nyaka sabich mar onyango. Mana taye chenro ni nyinga Sharon Ngao. Ritur masani.